Kapod wantiere mana e kaunti no ma Kakamega, Nyakurom Gajwang' jood bura mag ODM e kaunti ma Kakamega osechako chenro mar choko sei mar sundo jatend piny Kenya William Ruto mondo okel fuong'ruok ne jopiny e kinde ma nengo ngima koro medo mana idho e pacho ka. Jokanyo mag ODM bade ma Lurambi oramo ni gisechako chenro mar choko sei mar chopo kare dwaro mar choko maromo milion 15 e thuolo mar jumbe 2 kaka kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance chano. Jotelogo osingo dhi nyime gi seyo tend William Ruto ewi pek mar ngima kod chal marach mar ochumi ma pacho ka. Ne giloso e boma ma Kakamega e nyasi maduoko Joseph Oyolo kaka jakom mar buch ODM bade ma Lurambi. Na wananchi wengine wa hapa Kakamega County tumeamua kuanza hii process, hata mimi mwenyewe nimesign na wengine, ili tumuondoe Ruto kutoka pale mahali penye yuko, kwa sababu mamlaka yote iko katika mikono za wananchi. Huyu mtu mnaita Ruto alikuwa tu mjanja. Alikuwa anaita tu wao watu cool temperature. Na tukarealize haja yake ilikuwa Kenya itulie, aendelee kukaa State House. Na sisi tunataka huyo jamaa atoke. Kwa hivyo saini tunasanya, tunamaliza, tunahakisha huyo jamaa hayuko State House, ameenda sokoni. Wanachama wetu wote penye wako waamuke wakuje wasaidie baba. Kwa sababu baba anaandamana peke yake na watu wengine wale walifaidika kwa chama, wabunge, ma MCAs, watu gani wamelala wanaenjoy matunda ya ODM na wasaidie baba. Initiative ya kulaunch signature zile ambazo baba alisema anahitaji. Sisi leo ndio tumelaunch hapa kwetu Kakamega. Tunaanzia hapa. Mtu yeyote mwenye anataka kusign akuje kwa ofisi yetu ya ODM iko hapa Msonga, ataweza kusign. Tuko na maandamano mazuri sana kuanzia saa 12 asubuhi